weche mang'eny. Ingeni gima timre ni kata mana dongo wasewacho ni kata cash bail tindi chule bank ma kata cash bail no sami duoko ni obokawo process winjre koro lakini gima ng'e ni en kata kobudho kata kokawo 2 weeks e courts moko asedhi kata lodwa kucho seche moko kawo kata 1 month but nitie courts kendo masedhi kata mana lodwa kanyo seche moko nyalo kawo kata 1 week nikech ng'enyne gimomiyo nyalo budho en nikech ng'eny nitie transactions mang'eny apani nitie transactions mang'eny madhi mbele. For example inyalo yudo ni in a week transactions marito bedo approved nikech ng'eni sami indiko dhogi ni koro case na urumo koro duok na bill nyaka accountant cha dhi confirm nikech ng'eni ng'ato nyalo kawa karatas to wacho ni case na urumo ting'eni case ne pod dhi mbele koro accountant nyaka dhi to tim gimiluongo ni verification koro apani mane gimomiyo seche moko o take long to gino kawo 2 weeks lakini gima an go gadieri ni pesa ni ibo duokni onyalo budho lakini pesa ni tibo duokni lakini mar police bail mar police moro mimi kapok idhi e court cha en kidonje court ni to gimitimo mokwongo en duoko ni go in cash winjre matene ni okonego bed ni idhi e court